orwako oganda duto kendo chiwo thuolo ne dhoudi duto mantie Kenya mar yudo dongruok maromre. Ruto ne lose kar jot ma jatend piny Nairobi okone kweth maketo sirikal tesre ni othegre kod weche makelo akwede mag dhoudi kod siasa manono mag pogo oganda. Osingo ne oganda mag Akorino ni odhi medo ndiko negi jopuonj maromo 50 e kwan mag jopuonj ma idhi ndiki e chenro mar ndiko jopuonj mabiro kaka yor bero lwasi mar somo. Ruto okwayo kwe makende kod riwruok mar oganda. Usisite na kufanya ile kazi unafanya ama umisheni ulionao. And I remembered you saying some 3 years back that you are a man on a mission. Na mimi najua some people can take it for granted, the little things which people of privilege enjoy and they take for granted. Kumpatia mkulino moja kazi ni miracle ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima.